Koro band 1 government biro chiwo 70% scholarship, 25% student loan, tuition loan, to nyathi biro yudo 60,000 as upkeep. Household mano anyuola biro golo 5% of total fee. Total fee mano total program cost. Koro kwa chake gi waondni nyathi timo Bachelor of Art, ma school fees ne 112,000. That is government biro mie 85,000 as scholarship. From that, Obro receives 30,000 as tuition loan. To family, biro chiwo 6,000. In the same band, kwa kao medicine fee ne wakao fee ma the highest program from Kenyatta University. Ma fee is 612,000. Government biro chiwo 428 as scholarship. To government biro chiwo 153 as tuition loan. Family contribution biro contribute 30,000. Tiendeni in the all programs go, the highest amount band 1 biro chiwo is 30,000. No student at any point at band 1 biro chulo more than 30,000. So neo wacho ni if a child is more cannot afford anything, 30,000 ni or receive elfu brauchiel kaka upkeep mano pesa momie mondo gine no survive go school. Ka weche tek odhi golo onya golo kata 30,000 and 60,000 cha or just go wiye pesa modong ma household neno oknya chulo. Kwa ng'iyo band 5 the same scenario band 5 mano less needy. Yes, mano less needy. Ti watch less needy no atiyo gi bands Koro band 5 total fee mar medicine is 612. Government mano 30% biro chulo ne 30% as scholarship. To biro receive 30% as tuition loan. To biro household biro chulo ne 40% kaka fee makoro dala ugolo. To kwa mano kwa ng'iyo Bachelor of Art ma fee ne is 122. 30% is 36,000. Obro yudo 36,000 from Serekal Eyoma scholarship. To Obro yudo 36,000 be Serekal Eyoma tuition loan. To upkeep pocket money mar nyathi odhi yudo 40,000. Contribution mar dala biro bedo 48,000. Ino ka different no ok ng'eny mang'eny ok large. To kwa dhi medicine, because medicine is the highest program cost, is the most costed program. So medicine government biro mie 183 as scholarship. Kendo biro mie 183 as tuition. My family biro contribute 244. Remember, magi family ma kwase band gi to wangeni jogin gi uweso ma nyalo golo pesa ni kama. Based on MTI gi parameters mantie MTI. King ngamantie band 5 ko show interest in both loan and scholarship. Government biro me 60% of the total tuition fee. Total program cost. Mano 60%. For 60% biro bedo moro 300,000 kanyo. To ki cheko kata band 1, gamana fole band 1, total amount ma government biro chulo ne is 95% of the total program cost. Joyce, back to you. Ilero kanyo makare ahinya Emanuela ka kotudore koda kaka nyaka sani koro omenda makamago poga kidieny kar kidieny. Adona rwakane Collins Wenje bende to akokinyi makawuono kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo. Collins Wenje en jawacha mano mar Helba. Nyaka sani Collins ang'eyo ni gwenyruok nyalo bedo no sebedo ahinya kotudore koda new higher education funding model manyaka sani koro itiyo gode pacho kae. Kanyaka sani adwa mar mondo mi lerne
ne Nyakaramogi Ajwang' ni pogruok mane ma entiere godo nikech sani wang'e ni e kinde ma nyathi ochwalo kwayo mare, kwayo makamano ichwalo kotudore kata king'iyo kacha kata kitiyo kod portal mano mar Higher Education Financial ma onego bed ni japuonjre donjo kacha to chwalo kwayo mare. Jopuonjre kinde mang'eny wacho ni onego bed ni i apply scholarship mopogore kod help mopogore. Kinyalo mana lero ne Nyakaramogi Ajwang' kata japuonjre maneno wagi sani ahinya to mago ma onego bed ni donjo e skul kochakore dwe mar 9